Machiegni nonro motim kod duol mar NTSA yango ni kwan oganda maromo 4,458 osewito ngimagi e masira mag apaya e higani kipimo kod 4,311 ma bende nowito ngimagi higa mokalo. Duolno bende oyango ni lesen mag derepe 62 bende ochungi kalure ni pok giketo kare gigo madwarore mondo mi gidhi nyime gi tijegi. Matino Nyango miwa ler mathoth ewi wachni. Kalure gi lipot mane ochwal gi duol mar NTSA kowuok e dwe mar achiel mar higani nyaka e dwe mar 12, maloyo ji maromo 4,458 osewito ngimagi e masira mag koch mag apaya. Kamae koro nyiso medruok mar ji 147 kopim kod oganda maromo 4,311 mane owito ngimagi e higa mokalo. Thoth jogo mane owito ngimagi higani gin mago mane wuotho e ginga piny maromo 1,685 higani kopim kod higa mokalo mane gin dhano 1,650. Kwan jowuoth mosewito ngimagi ochopo nyaka 723 ka kwan makama koro dok piny kopim kod higa mokalo kamane oganda maromo 789 ne owito e ngimagi. Kwan jorimbo mosewito ngimagi higani ochopo 403. Kamae koro en kwan mamalo kopim kod higa mokalo kamane derepe 370 emane owito e ngimagi. Gie sani duol mar NTSA orucho oko lesen mag derepe nyamburko moting'o jowuoth maromo 62 ka 23 kuomgi oting'o mano mar kambi mar Tahmid Express, 13 mag Latema Sacco Travelers, 10 mag kambi mar Meru Nissan, 6 mag Molin Prestige, 7 mag M-Trans Services kod 3 mag Enable Mashariki Investment. Kata kamano, kwan jogo mosewuok gi hinyruoge marach miwuoro ne oyangi ni ochopo 10,507 kopim kod higa mokalo mane kwan gi ochopo 10,708. Kwan jogo mane oyudo hinyruok matindo oyangi ni omedore nyaka 7,300 kopim kod kinde mokalo kama kwan makama ne ochung' 6,674. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango.